Ramogi ne wang sai chenro mar buch jopiny kawuono nigi jatelo Eliud Owalo men jatend migao tudruok lony manyasani erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. Jatelo ing'eni seche midonjo kani to neno ka joweteu moko nitiere kaka otimnegi lokruok gi jatend piny Kenya. Wachni inene nang'o be miyi kibaji moro amora ito nyingi to ne onge ka lakini jou to nitiere moloki. Ing'eni president ema appoint cabinet secretaries kata principal secretaries. To kendo president nyalo wilo jomo appoint ko kako timo ang'owa kako ohero koneno ni nitiere lokruok madwarre mondo tich otire maber. Koro ano kane rachne kar kanyo ero nikech gima sirikal onego bed ni timo en service delivery konyo jopiny. Ka president oneno nikech ing'eni en obet malo kucho ong'iyo gik moko oneno gik ma wan ok wane. Koneno ni kotimo lokruok eka jopiny nyalo yudo konyruok maber kaka dwarre kaluwore gi singo mane sirikal omiyo jopiny. Mano ni kare. Jomoko bende seyo ni lokruok nyalo mana biro ka jomoko kati maber. Omiyo koro golgi e migepe man gintiere no mondo temgi e moko. Mano kanyalo wacho nikech kiwacho ni ng'ato kati maber to kumodhie kumoko tere cha to odhi tiyo maber. Ok anyalo wacho kamano. Okay. Gol ng'ato ni ng'ato ok ti maber. Okay. Kamano. Koro wadhi ane weche mokelo wa kaendi mondo wago mbaka limbe mar jatend piny Kenya. Yes. Madhi yo Nyanza. Yes. Sie limbe ni dhi konyo jo Nyanza gang'o. Mokwongo adwa duoki chien mathin. Mondo ine kumwae gi kumwadhie. Ok ine ka ndalo mane wane campaign cha. Jotelo mane nie Kenya Kwanza mandalo no President Ruto ne en candidate mar Kenya Kwanza. Nozunguka Kenya mangima ka giwuoyo gi jopiny mane piny kucha. Nyanza kucha ne wawuoyo gi jopur, ne wawuoyo gi jolupo, wawuoyo gi kijende, wawuoyo gi joma mine mondo wang'e changamoto tabu ma japiny ma kawaida nang'o ni godo. Mondo koro kwataso plan marwa kaka Kenya Kwanza to hakikisha ni tabu mune jopiny onyiso wani dugidwa ni mondo los kande odonje plan marwa. Matiende ne wawacho ni kar pango gik moko gi malo titero piny wadwa ni wachak pango gi piny kwadhi kanye kwadhi malo emomiyo ne waluongo in bottom up. Koro Nyanza thurwa kucha weche manowuok kuom wuoyo mane wawuoyo go jopiny go ne en ni jopiny dwaro ni mondo tim ang'o olosi industry mar sukari. No ne ni odhi piny. Mar ariyo korka lupo koni jopiny nowacho ni nitie tabu. Onge kata factory mar rech. Korka nderni jopiny no wuoye, korka pi jopiny no wuoye. Jopiny no wacho ni gionge joma mine ni gidwa pesa mar ang'o mar ohala. Gi kijende be gidwa ni mondo yud nigi pesa mar ohala. Joma kunyo goldi no wacho nwa ni nyaka lok chike kar ka goldi kar ka nikech iyudo ni kama okunye goldi gima nyisi no kuny goldi en mana bur maduong' motimo ang'owa modong' kanyo. Gidwaro ni pesa mondo oluore kama okunye goldi to ng'eny pesa odong' ang'o odong' piny kanyo. Pamba no nyiswa ni pamba ne en cash crop maduong' mane kelo pesa mang'eny thurwa kucha. Pamba no nodhi mogore ang'owa ogore piny. Ahero kacha ne giwacho ni gidwaro ni mondo okony ang'o okony jopur mchele to gi factory be ne gidwaro mar ang'o mar mchele. Korka ofula machendo nyandoni. Te machendo nyaka Busia Budalangi kochacha. Mano ne giwacho ni sirikal obed gi mpango maber mar timo ang'owa mar dino ofula no. Koro magi weche mane odonjo e economic blueprint marwa kane wawacho agenda ka mwadhi timo nang'o ni jopiny. Koro gima timo wan sani kanyo cha koro wasedonje sirikal president no nyiso wania kaka ministers mage ni siasa osetimo ang'o orumo. Kik wang'i ni jogi nogo kura kama, kik wang'i ni joka nogo kura kamacha. Jo Kenya koro gin adi? Gin achiel. Wawe wach siasa, wafocus on tiyo nang'o? Tiyo ni jopiny ma ok wang'iyo wach siasa. Siasa ibo tim mbele kucha kendo 2027. Koro Nyanza ka gima wasebet kwa wapango kendo watimo en rito singo mane watimo ang'owa mane wamiyo jopiny ka. Koro wuoth ma president dhi e Nyanza sani ni en wuoth miluongo ni development tour. Odhi yawo development programs mang'eny thurwa kucha. Kwa chako wadhi kuongo gi Kabonyo ei Nyando ka. Kabonyo ka nitiere Fish Training Institute ma igero gi pesa bilion 3.
kendo mane project ma President Ruto nokwongo keto lwete kwa donje sirikal cabinet mokwongo mwabetgo project ma Ruto kwongo keto lwete en ang'oa en Kabonyo Fishing Training Institute. Be no kete budget. Nitie en gi pesa kaka sani eni kalo kuno kata kawuono kapok abiro ka an kuno wadhi timo ground breaking, pesa nitie koro ke ya kanyo nitiere hospital Ugenya ma president dhi yawo level 4 hospital Ugenya. Kibiro gemka wan gi digital laboratory ma president dhi yawo. Mpango ma wan godo sani okine ka tije mag office gi either githin or gionge. Koro mpango ma wan godo sani en ni waloso digital laboratory matiende ni en kamisome computer. Waketo computer, wakelo joma timo ni kijende gi nyiri training. To kendo watudo gi kembe madongo loka kucha. Mondo koro giyud ang'o? Giyud tije e computer ka. Digital jobs. Matiende ni en tich mitiyo go buongo to gi computer titime computer ka. Koro wado ni kijende gi e ward ka ward Kenya mangima wadhi bete gang'o? Gi digital laboratory mano ero amri ma president osome ya kaka cabinet secretary mara ICT ni nyaka wahakikisha ni ward ka ward wan gi digital laboratory. En wach mwase wacho nyaka gi wabunge gi mwase winjre kodgi koda kaka wadwa timo ang'oa kaka wadwa tiyo kanyakla kodgi mondo wabed gi digital laboratory mabiro bedo 1450 Kenya mangima. Koro mpango waka en niya e ward ka waketo digital laboratory, wakelo joma train to wa connect kijende gi tije loka kucha. Ng'ato nie kor gweng' kato timo kanye otiyo kucha. Koro president dhi yawo digital laboratory game kendo dhi yawo digital laboratory kanye Rarieda. To nitiere joma seyo ni okochuno ni ene manyako dhi digital laboratory miwacho ni ine jatend migawo we mondo pod anyisi mpango ma mano be kata indonge nyalo yawo gi. To oseyawo gi mang'eny, abe aseyawo gi mang'eny. Asebet ka yawo gi mang'eny. To kodhi thurwa kucha to nitie digital laboratory moikre ere rachne koyawo kaka president as a sign of approval ni that program nigi tacit approval from the top. Mano bende ber nikech kiyudo ka nitie ndara minister mar roads donge nyalo yawo to ka president odhi yawo ere rachne. It is one and the same thing. Wan watiyo gi gimoro miluongo ni one government ang'o approach. Kaka kawuono sani an Kabonyo ka fishing kucha ok an minister mar fishing. What you one government approach. Koro kia kanyo nitie ndara mfangano kucha. Ring road mfangano kucha. Mose kete pesa. President dhi timango the commission. Kwa kanyo nitiere pia kama meli gowe. Nitie achiel Kindu Bay, achiel moro bende nitie kanye Homa Bay. Koro ma Homa Bay ni bendo dhi timango odhi yawo. Mano biro konyowa giwech mende madongo dongo biro timo to go kanyo to biro gi mwandu kata kawo mwandu katere ang'oa katere pinje ma watudre godo kagi. Kwa dhi uriri kanyo bende nitiere ang'o? Nitiere hospital midwa chaki kendo uriri kanyo. Then president dwaro mo kendo gang'o gi jotelo mopogre ok ochuno ni jotelo gin mana josiasa. Wan gi jotelo mar jopur. President dwaro mo jopur mapuro niang', obed joma puro mchele, obed joma puro pamba. Okay? President buro mo kendo gi johala. Jotelo mag ohala. President buro mo gi jopuonj. President buro mo gi jokanisa, joma mine, joma kijende. Matin ni stakeholder groups mang'eny bende buro mo gang'o gi president. Mane miyo joma seyo wacho ni magi yore mag siasa. Nikech nitie wach moni Homa Bay bende gidhi yawo ofis mar UDA. Ok siasa ing'eyo waweriwo siasa gidongruok. Waweriwo siasa gidongruok. Siasa wajibo timo 2027. Kore ka gimosebet kwa wacho ni wan kaka national government wadwa focus on timang'oa on tiyo ni jopiny. Kendo wasebedo kwa wacho ni kamoro amora mwadhiye to watudre gi ang'o gi county government. Nikech yiero nosetim. Wan sani gi national government achiel motelne gi president Ruto, wan gi county governments 47. To chik wacho niya, constitution marwa wacho niya ni wan gi 2 levels of government to gin independent to kendo nyaka gibed ang'oa nyaka giti machiegni. Makata mana limbe ma president dhieni ana wuon asewuoyo ga nyang' nyong'o kawuono wan kode kawuono ma awuoyo kode manyise program kaka chalo. Jotelo ma Nyanza orwako asewuoyo gorengo manyise kaka mpango chalo. Wan wadwa ni mondo all leaders ma Nyanza mondo timang'o
mondo rwak president nikech en president ma Kenya mangima. Ingeni kose yier Trevor idhi keto ndara kamoro. Ndara ok nyal pogo ni an ok nyal wuotho kuoma ka nikech ni go kura ODM kata ni go kura UDA. Ndara nyalo timo mano. Ndara sav ji dangoa ji duto te. Winja kiketo pi ok nyal pogo ni an ok nyal tuoma ni nikech ni go kura kocha. Omiyo wacho ni weche siasa go wan ok wadwa donje sani. Jopiny ginadi achiel, wan gi Kenya achiel, wan gi national government achiel, wan gi president achiel. Jo siasa makwero ni kik president dhi kuro sani in gini nyiso gi nango nikech tire jomoko giwer wako siasa e weche mag dongruok. Iwinja giwer wako siasa e seche mag dongruok. Ok wanyal bedo ni watimo siasa throughout. Ni everyday kwa chiew gokinyi to en siasa, everyday kwa chiew gokinyi to en siasa, year in year out en siasa. Mano ok bimiyo watimo ngoa, mano ok bimiyo wabed gi dongruok. Wa change focus marwa. Siasa biro biro kendo jopiny biro bedo gi haki mar go kura ni ng'ama gitimo ngoa gidwaro. To ok wanyal bet ni everyday ni ena siasa. Nyaka wa change mindset. Gimiluongo ni paradigm shift. Nyaka wa change mindset marwa mondo wa focus more on development. Siasa mineno ni ng'enyne okonyo jotelo manie siasa go. Wan sani wadwa chenjo mpango mondo wa focus on konyo jopiny. Iseng'iyo gigi te mineno ka gik ma jatelo dhi yawo gi te gine budget nikech moko waseneno kuonde moko miyawo kasto chak duog timre. Magi ni e budget te. Kendo gin gima biro ringo to a logical conclusion. Kaka wuona an ma haya gokinyi. Adhi e digital laboratory. Ok mano digital laboratory moseketi en ok rit budget. Computers osetimo oketi, internet oseketi, jopuonj osebiro, nyithindo somo. Kidhi mitumbo kacha the same thing. Wan gi class kanyo, wan gi computer, wan gi jopuonj, nyithindo somo. Koro onge budget moro mirito, wasetimo already. To muserwako jotelo mani kuonde ga winjo kiwacho governor Nyong'o, tiwacho governor Wanga ma Homa Bay bende. Governor Wanga nyocha ne weekend. Useluongo jomodong bende, kaka jood bura, jood county assembly. Just a minute. Weekend ne wan gi Wanga Homa Bay. Gi PS Raymond Molobe. Ne wan kanyakla mar Wanga nowacho nang'owa. No bendo sirangoa, osiro limbe mar president no. Gima timre gi sirikal nitie gima miluongo ni protocol. President and father of the nation. Kamora mora ma president dhiye. The local provincial administration nyaka nyis jotelo te ma ok giyier. Ok giyier ni ma ni jatelo makoni, ma jatelo makoni. Inyisa ngoa, inyiso jite mondo kik ng'ato loyi gi bura ni anda bet kama ne president nitie to ne okotimo ngoa, ne okoluonga. Ko kosenyisi koro ing'eni the honor season ni inyalo wacho ni yie ni mondo ibi kuma president nitie kata inyalo timo ang'owa kata inyalo dong'. Lakini an kako Owalo kendo an kako nagi monyuol Nyanza kucha. Dakwani ka president biro Nyanza to wawuog oko te. Waket political differences aside, wawuog oko te mondo warwak president kaka wuon piny nikech en a symbol of unity. Kamano. To koro king'iyo gigo te misech kwan achiel ariyo adek, mane maduong' mogik madang' iwach ni in kaka Owalo en gimoro ma kata imbe king'iyo to mijing'o ni mato ka koro timno gi jatend piny to jowo konyore. Nderni kaka ring road ma Mufangano no. Biro yawo that area for purposes of trade and commerce. Kiwe mana midhi yawo kani. Wan gi ring road moro bende iluongo ni Lake Victoria Ring Road. Mabende nie mpango mar sirikal sani. Lake Victoria Ring Road ni eno ringa ko Abusia, mokal Siaya, mokal Kisumu dho nam ka modhi nyaka Homa Bay, modhi nyaka kanye, modhi nyaka border mar Tanzania kucha. Ne design mare nyocha nosetim. En project mosebedo kane nitie chon to sirikende mosekalo gi eki osebet ka timo ang'owa ka weya oko. Sani ne wase pushe osebedo redesigned makoro sani eni National Treasury gi Ministry of Transport koro wuoyo gi World Bank nikech World Bank ema dhi timo ang'owa dhi sponsor project achiel no kende ka wanyalo yude ei sirikal mar Ruto mar Kenya Kwanza mokwongo, it will be a game changer for our community nikech odhi yawo the entire business ecosystem mar the Lake region. To koro wach mar oula miwacho machendo nyando chande nitiere gimoro achiel mane oseket mbele kanyo Koruso in dam. Mosebedo gi tungni machiel ariyo adek kanyo no dam no onego bed ni ting'o lita milion 72 mag pi ma ji nyalo tiyo godo kanyo. Chenro ma uda keto sani en mane nikech El Nino bende biro. El Nino bende biro to gima Koruso in dam no wabogere to wadhi change the business model
ok nyal business model manoket chande ok nyal tiyo wachenjo the business model mondo wagere gi gibiluongo ni public private partnership sirikal riwre gi investor mo ayango e private sector mamano bende ni e plan sani nyocha nasa dhi mawuoyo nyaka gi Alice Waome mosepimo na kaka progress mar angoa mar mpango mar koso indam koso indam no dhi konyowa gi gik moko adek mokwongo korka pi mar ariyo pi odhi konyowa gi pi nikech koro wayudo pi watude angoa watude ute emie mar ariyo electricity kwa riwe gi gine mar makanjen masonducha wabo bedo gi stima makoro ma stable nikech wan gi problem mar stima mabiro to lal kendo koko so ino bro konyo wagango gofula bende gofula be nitie gik moko mochido manotimre koro so indam kanywero ma ok adwa donje sani kore mumiyo nyaka warie maber ni jopiny wak noko migi pesa gi to iwacho Alice Waome lakini sani koro dhi chuno ni idhiwo gi Zakari Mwangi nikech nyoko kolok gi sirikal ngama nitiere e office no ngama timo angoa engami wuoyo ngama obet e office kawuono ne ngama timo angoa emi wuoyo ok idhi manyo ngama ne kanyo chon ngama ni office kawuono ne mi wuoyo ngama kinyi ni office emi timo angoa mane kaka sirikal koro mano gima bro timore ndalo mabiro sani makoro Elino biro ni ango mudwa timo ne jonyando mondo mi ging'e ni gimbe e sirikal paro short term measure nyaka watim dredging donam kacha mondo pi oring katima angoa kadoke inam ok kaduogo oko koni then dikes bende wadhi timo angoa dikes bende wadhi keto ok ne kama nyocho hula biro chande no biro mo omuonyo ji mane wawuotho kuno kabisa kwa prima angoa kwa pogo chiemo minene no wapogo no kata na wuod napogo nikech ji otimo angoa ji obedo displaced onge kaka ji timo angoa ji kojre jomoko to wacho no Owalo pogo mna chiemo to en minister mar angoa ICT ingeni wan gi gido ni collective responsibility collective responsibility e sirikal ok inyalo wacho ni ka in minister mar ICT to kidhi e gweng'u to ka jomoluori kar kanyoero kech kayo to kinyal miyo chiemo nikech ok in minister mar angoa chiemo an ka chopo dala kapok ang'iyo kaka chiemo tang'iyo to jomoluora gi mamiech gi oluoro kama dakeni bende gin gi chiemo kose gionge go to joma seyo ni mani dwa kinyago UDA gwenge ma Nyanza ing'eyo gima timre Trevor sirikal bedo formed through a political process don't to ka sirikal osebedo formed sirikal koro chiwo timo angoa chiwo huduma ne jopiny mane gimwa wacho ni watimo angoa wan wadwa focus on to kitiyo maber ok inyal divorce the two nikech kitiyo maber to kochopo sach go kuracha tidhiri jopiny tinyiso jopiny ni ne magi e gik mane sirikal mar Ruto chiko jopiny magi e gik mwatimo angoa magi e gik mwatimo koro tich mwatiyo kaka sirikal kai madhi thegowa gi jopiny ka jopiny oneno ni Ruto timo tiyo maber ni gimede angoa gimede tam to gitimo angoa gigone kura an awuon daher ni wang' ni kwago kura thurwa kucha to wago kura nango ni sirikal mar Ruto ni to mana kalure gi tich mwatiyo emomiyo ineno an my focus en tich nikech mane gi message mwabo tiyo godo kwa dedire angoa iri jopiny ni ka mae gi mwatimo ka iluongo ni performance indicator korka pur mae gi mwatimo korka electricity mae gi mwatimo korka pi mae gi mwatimo kaka mane wachiko to watimo igo tik kane nitie kama ne wachiko to kwatimo igo x ok wadhi dondre gi jopiny wach tich mwadhi wuoyo gi jopiny to jopiny midwa nogo kura ne UDA gigo kura nade ka sani to giwacho ni bech ngima oidho mokalo mana nikech sirikal achiel man ingeni bech ngima oseidho kata mbele kucha bech ngima oseidho kata kucha to nyaka wabed honest gi jopiny wanyisi jopiny adier gimomiyo bech ngima bet malo en nikech bei mar chiemo timo angoa dhi malo 55% mar bech ngima wuok kuom bei mar angoa mar chiemo koro bei mar chiemo ne kidwa duoke piny ok inyal chiew ti duoke piny overnight mani luongo ni stop gap measure kata short term measure nyaka tim gimi sustainable ibet gi intervention mabiro bedo gi long term solution kane wadonje sirikal gima ne Ruto kwongo timo en ni waduok bech ango mbolea piny wadonje sirikal ka bech mbolea en 7,000 per bag 50 kg bag odok piny to 3,500 sani yeni mwawuoyo ni mbolea koro sani mar 50 kg bag no iuse 2,000 gango gi 500 kendo sedhi ma ene constituency mora mora thurwa kucha kidwoko bech mbolea piny matiende ni cost of production dhi dok piny ka cost of production odok piny bech oduma dhi timo angoa
bende ming'iewo godo madhi dok piny, bech mogo dhi dok piny. Mane kaka itimo mpango. To ok inyalo wuok ni kawuono aketo ang'owa, naketo subsidy. Inyalo keto subsidy kawuono to kiny ok iketo subsidy. Mano short term measure. Okay. Yeah. To ma be penje ma otuoro kano kowuok nyakach. Wacho ni penje ni president wuothe county ka yawo projects to kech to kayo jopiny. Te bentiere gimo dhi kelo madhi loso no koso ma to wuondowa. Ing'eyo, koro president ka biro kawuono thurwa kucha. Ing'eni wabed joma beyo be. Kik waket president gi gik mwanyalo timo wawegi gi jotendwa. Wan gi MPs, wan gi ang'owa, wan gi governors bende. Nitiere moko, maka president obiro to ok wayel dugu ahinya. Iwinja, moko nitie mwanyalo timo wan wawegi. Yeah. Okay. Yeah. Mano penjo ma gintiere godo ka indit ka neno ka moko bende nitiere ji penjo mana wach mar nengo ngima moidho saidi ni. Wacho ni Ramogi penj na Owalo ni to pesa Owala to en pesa adi nikech wuoth to koro jatelo biro yo irwa koni. In ang'o ma diere nyiso jo Nyanza ka koro jatelo biro? Ang'o ma onego An adwa ni mondo wawuog oko mondo warwak ang'o? Mondo warwak president kaka wuod piny. Kendo ka wayudo opportunity mar wuoyo gi president kaka jotelo, ma piny kucha. Nikech wan ok wadwa chung e kind sirikal gano gi president. E kind jotelo gi president. Wadwa ni kwa thuolo yudre to jotelo duto te obed jotend jopuonj, obed jotelo jopur, obed jo kanisa, obed jo union ang'o, giyudo thuolo mar wuoyo gano gi president. To kwa yudo opportunity mar wuoyo gi president, wanyis president gik matanjebo manyalo miyo wabed gi dongruok thurwa kucha. President ni onge ubaguzi. Kinyalo paro ni kura malongo mone wamiyo Ruto, ng'eni ne onge. Thurwa kucha, onge kura malongo mone Ruto yudo. To ka Ruto formo cabinet, ok owe ji oko, dongo miya tich kaka minister mar ICT. Bang' mano, ochako miyo permanent principal secretaries adi? 2. Bang' mano, ochako miyo wakasadi 3. Bang' mano, omiyo wa chairmende mag kembe mag parastatal mag sirikal mang'eny. Sani Matino Gindo, chairman Kenya keto mane Kenya Fish Marketing Authority. Odoyo Widi, otelo korka pi. Umondi Anyanga, chairman Kasitima. Dianga Waore, emotelo Lake Basin, material development programs manie do nam kata kanyo kete doyango lwet Dianga Waore. Posta katiba momiyo nyako tim mano nikech katiba wewe atie ki mondi, wewe mnatie ki kata katiba no tosebet kata sirikal mamoko ka katiba no ne okomiyo oppositions go. Yeah, iwinja. Posta Rose Nyamunga, chairman, gima moko be to directors ka sani wan gi joluo 126 manie lembe madongo dongo e sirikal ka to chako miyo anyaka CDF jatend jolweny gima pok otimrega wasebedo gi ji mani mbele kuno mwagali dhi ka hotelo mar lweny to ok yudi opande ne waparo ni dhi ka hotelo mar lweny kochopo kanyo otere ambassador ne nitie moro be niluongo ni Jeff Otieno ne dhi ka hotelo mar lweny to pimni ka ng'ato nyalo kawo principal secretary motelo ka internal security omiyo nagi ICT ni minena beteni kikigali en ministry mathin en ministry makata cross sirikal te mano bendo miyo nagi kasa dek ochako kawo jatend lweny okete lwetwa ok mano nyisi ni ng'ano ng'iyowa kaka rembe owuon. Koro ka ang'o biro Nyanza ka koro watieko. Yeah. Idwa ni jopiny ong'ise ni ang'o modhi timo. Isewacho kuonde modhi yawo mago to osekete plan odhi yawo. Yeah. Ang'o ma pod odong' ma jopiny ka ber jo Nyanza onego bi wach ni jatend piny Kenya wan magi ma ema wadwaro ni chak itimnwa. Nikech ma to limbe mare mar 3. Yes. Limbe mar 4 samoro biro biro. Yes. Ang'o ma jo Nyanza onego wachne ni 1 2 3 ma e gimo. Kembe mag sukari onego ti kaka mpango sechiko ni wadhi chako sani mano dhi ti mano mokwongo nikech mano biro konyo jopur mang'eny kabisa. Pamba onego ti pamba no ero wabo yudo ang'owa pesa to gi crops moko be machalo kaka sorghum ma bende wanyalo yudo ang'owa wanyalo yudo go pesa e dho nam ka wabed gi fish landing sites matini en kama nigi refrigerator maka rech wuok e nam kucha to rech timo ang'owa donje i refrigerator kar kae ni ok kethre kapok odhi otimo ang'owa odhi ousi
airports mathurwa kucha obed expanded mondo ka wachiemo wuok e puodho to wanyalo export directly otimang'oa odhi oko kucha. Chike mondo loki korka goldi koni gi mwandu mamoko mondo kamokunye goldi ng'eny pesa obed ni dong' e gweng' kamotimang'oa kamokunye goldi ni. Then wabed gi nderni, wabed gi stima, iwinja, wabed gi pi. Onagi en ng'ama riek makimiye ndara timiye pi timiye stima onge gimochako kwayi kendo. Wach mogik miwewago sakoro ma wawang'o. Akwayo ni mondo jokanyanam ni ka president obiro thurwa wawuoguru oko te waket siasa tenge mondo warwak president kaka jatend piny kaka wuon piny kendo wawuogi president kwa kwae gik matangible kik wang'i gik ma wan mwadwaro wawegi wan jotelo wang'i gik makonyo japiny ma kawaida thurwa kucha mondo piny olokre. Okay. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi jaduong'. Erokamano Trevor. Mano Eliud Owalo jatend migawo mar tudruok gi lony manyasani e buch jopiny. Mane buch jopiny. Wanere bang' dakika matin. Nyasaye otelni. Erokamano.